Mana kamano ote mag kuyo sechako molo kaeri aneno ka Gladys Wanga mano gavana ma Homa Bay oro ote mare kawacho ni piny Kenya wito miyo maratego wakuyo gi familia mare to kod ne Homa Bay mangima kama ne otiye. Ok wawito mana jatelo kende, wawito miyo, japuonj kendo jaked ne ratich oganda. Bedo jatelo maendeleo ya wanawake, jaod bura makarachuonyo, jaked ne ratich mine, Mama Phoebe ne oyawo lae ne ji mamoko mondo olu. Ote machielo en kowuok kuom Ochila Yako, mano gavana ma Migori, owacho ni elo Migori kod an wachwalo kuyo ne familia wede gi osiepe mag Phoebe Asiyo. En miyo maratego ma osekelo lokruok e Kenya kod jiwo ratich mine. Chiwruok ne tiyo ne oganda ibiro med paro. Mano ote kanyo mowuok kuom gavana ma Migori, Ochila Yako. Ote machielo owuok kanyo kuom laktar Mark Matunga mabende jalony e weche mag ICT. Matunga wacho ni awito watna kendo miyo ma osiepna mane obedo motegno e chwalo agenda mag dongruok mar oganda, mine kod oganda duto. Homa Bay owito jatelo kendo miyo manigi chia. Nyakoromogi mago ote kanyo mabende ochwalnwa kaluwore kod tho mar Phoebe Asiyo. Mano ote mar gavana ma Homa Bay, gavana ma Kisumu. Aneno ka ote mar gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o bende ni kae. Anyang' Nyong'o wacho ni en buok ne an kod Dorothy Nyong'o e wi tho mar Phoebe Asiyo. Osebedo ng'ama nigi nengo kendo jajipo e ngimawa. Ber mane okele siasa kod dongruok mar pinywa osendiki e sigandwa kendo biro bedo rapar ne nyithiwa. Wakuyo gi familia mare. Mano kanyo ote mar gavana ma Kisumu Manongire Anyang' Nyong'o. Kanyoero nyakoromogi chuny Phoebe mondo obed kamokwe wadhi nyime gi weche